nikech kacha kod wach education no. Ancha neno kaka Mr. Gwanda wacho no. Neno duoko fees piny. To duoke piny anang'io line ka line. Koro sani medicine en gimo siling 80,000 per semester. Kigo times 2 and 160. 1,160. En gimo 250 before. To no kit 40,000 40,000. Koro kata walando nwa duoke piny to kwa duoke piny pase pod jo piny thagre. An kana somo adonjo university 2001. Help noro masomo bakon go min mai dala kucha. Achulo fees jogweng moko be konya wedina be konya lakini adong gie mono man anya go min waskar. Sani kionge pesa. Help matie sani ok nyal konyi. Iyudo ka universities no lando chances mang'eny mek joma dhi university. Nyithindo mang'eny no qualify. Almost 20% ne ko apply. Nikech afadhali odhi TVET, nikech ong'e no konyal afford. Koro wan gi degree mang'eny sani gweng' mokti. Jogo ok ndik ka gise somo. Quality dok piny, fees to dhi malo. Koro iyudo ka jogo okonyre maber i wach somo no. Koro wach somo nego wang'i nikech tek ni ji ok nyal afford somo. Kata kwa medo waduoke piny to pod ok en affordable to our people. Koro ji ok dhi school kako nego winjre. To school bende kwa yao TVET, wa yao skunde mang'eny, waloko colleges mang'eny, universities, onego bed the economy can absorb them. Nikech wanya yudo ji mang'eny moyudo degree no, to ok nyal ndikgi, ok ginyal dhi school. Koro mano bende dongo bende president ng'iyo. Higni ariyo ok ng'eny. Kadonjo ta affordable housing miwacho no. Apa na kun gimiwacho no is true. I compare kod kidhi e gweng' kacha tido MCA. MCA ti under county government. To gima NGCDF otimo bendo kawo credit. Gima kero timo do kawe credit. Iwinjo? To nitie tij county, to nitie tij MP, to nitie tij kera, to nitie tij jogi te. Koro aparo ni tuo no bendo donjo no jatend piny matin. Nikech any building will be launched under affordable housing. To kaki wache no, moko gin affordable housing. Moko gin projects ma are completely different. Gin make different funds and even kata kaki chulo gi opogre. Koro kanyo bende aneno pesa ne ongi. To Sagwanda wach mar ginene, wach mar peace. Apa no sebet gi ng'anyo mopogre. To anto maparo nene kero otemo en ka jenzi ne dhi gole. Nikech macha to 25th June no teme yo machalo nade loso kod Raila loso kod Baba nikech gicha ne dhi mbele to ker ni tuloko loso kod Baba ne mana okonye others nyithindo ka ne dhi gole kane gisodonjo parliament cha bigi yudo chir mar donjo parliament ne gidhi donjo state house to do bet kod a fugitive president or military or just a failed state, so reaching out to the opposition no konyo. To ng'entie shida mawango kani manyaka bende wangi kaka jo Kenya. Constitution mawango ni ok favorable for the country. Nikech yudo ka the last elections ang'wen mokalo. Kiwe mar Kibaki 2002. Ng'ama yombo 50 point something 51% en gan pinyo barrega. Koro kta president mora modonjo tek bonditi kokiloso kod jokocha. Nikech piny ndiere 49-50 50.1, 50.9, 51. Nyiso no one constitution nego bed ni wang'iyo kakitime, kakiloke. Mondo bed onya bet kod ruling onya kawo gine mar South Africa cha. Kaka South Africa en ma party kita president nyaka lok kata mkudumo. Nikech party ema yombo. To party bende ng'iyo how can they rule nyaka gibed 2/3. Because ineno ka party mar wazungu cha besa ni ruling party. Nikech the other side bende bedo considered. To kwa bet constitution mango ni ma en neck to neck. No, the two leading candidates and neck to neck. Okay, I can give my bed in the country. Nikech yomboga
Kanangi map nazimio coordinator mar Nairobi constituency for the presidential vote in the last election. Map ma Kenya kingi kama to blue upongo the nini upongo the map. Lakini some places are densely populated. Kwa hiyo Kaikeyo Yombo 200,000 votes, which is just a constituency in Embakasi here. 200,000 votes. Tibet go president. Koro ngamiyombo kama bulu mako Kenya techa. Dogne na wakanyon tiye tashushi moro matin. Koro mano gimanyaka Kenya samatimu the next meetings make negotiations and gimanyaka wangina onego tim na ngomo ndo Kenya bed country ma peaceful ma bende nyadhi mbele. Nikecha one could tuo kaka country. Nikecha watim elections wachako campaign. Wadhi tiyo karango. Sani campaigns make 2027 is in full gear. To campaign ncho atiko 2 years ago. Koro idoka, we are always campaigning. We are always fighting. Koro wadhiga timo campaign karango. Koro Kenya nyakawangi kwa mbido government. Okimbi wache ni gino inyo fuko wa ina josiasa. Ikele kuma bere. Gino okyot. Nikech koro wasebet kod piny ma en managonya. Nikech jo piny thagre. Masa mukwe ikta sling 100 non. To kukwe ino. Yano paro ni ingo ento onko kodo. Lakini jo piny thagre. Koro kagini en 3 years campaign. Kan koro gini se hinya kabisa. Higachiel kani ground. Koro it is en gima nyaka wangi. Inene. Nikech wabede country moro ma inya bet ni campaign. Policy miketo mbele. Okugonyo. To bet kod country ma ja wash nyayombo ngama nga idea mar konyo the constituency en wash. Koro biro to pogo pesa mohingo ngama nga idea mar changing the country. We wadwa kane Millicent bende